mapacho ka mar mondo mi chung kar kendgi kendo ne ni adieri gigi ochopo kare. Nitie apis mosebed kaka isiamo. Apis no mar jomin buche, ODPP. Kani yangu igni 15. Tich adek machalo kama juma mokalo. Ogai mar ODM Raila Odinga ne olose wi apis ni mowacho ni kae mantiere nyao moro mantiere. Achiel kuom joyal buche mag Supreme Court, doho maduong' mogik mapacho kae, Isaac Lenaola, bende ne oloso, to gima wacho kar kacha wacho ni apis ni koko miteko maber. Tich nyabedo matek. Kainya magi bende ma derail justice system kata kaka irango ni ratiro jogi oyudo. Mantiere Kenya ka gi mantiere pinje maoko e weche gi mag mibadhi. Buche ariyo molose mokwongo gi. Kaneno ko chwalo moromo. Jomagi monego bende chwalo neno gi. To jomin buche nego bende mako gi machal nade. Mondo mikikwane kes moro ni ODPP oro kwayo mar wito oko buche abila ariyo mantiegi. To gavana machielo mane apis one lit moro komak nyawadgi mosoyi kalure kod mibadhi mano ter kod buche motegno. Elly. Erokamano. Indeed, ODPP an independent institution and ochung kar kende. To kaka osido nowacho kinde mang'eny obedo ga interfered gi jo siasa kod buche mag siasa kod jogo molingore madongo e weche mag siasa. ODPP be nigi challenges ge owuon. Number one, institutional capability. Yudo ni sani case moro dhi but forensic audit or kagidwa timo nonro yo makare tibo yudo ni those institutions kaka kumide time gigo ogiyud neno makare manyalo chwalo case no e court. Emo mi ineno kata ka Gavanas ani otamre mar e-procurement. And e-procurement, these are mage gik ma obiro masani maketimo procurement to one ng'eyo wanyalo follow up from stage 1 up to the last stage. To sama waonge e-procurement gik moko timre chabla mago e fuoge madongo bikwongi yawo ma chieng' moro achiel ka kes moro bet to ODPP bedo gi problem mondo chak construct case madhi mbele. And that's why kineno gik matimre sani bi neno ka most of our development partners temo partner gi ODPP ni neno ka most of them Anti-Corruption Commission, EACC, no the Atlanta kagi bedo trained on forensic investigation. To mage thuoge jogo matie sirkal gigo jogo matie counties gi ging'eyo kigiwene gi kwela no ni giluoro mondo makgi ging'eyo ni fuoge moko nitiere e pend chike makato makgi timre nadi bro beda ya 1 ya 2 to ODPP bro kwayo ni waonge case moromo manyalo dhi e court. So fuoge gi emonego beni idino kapok wasemo wang ODPP one code fuoge a loss mang'eny e Kenya ka. Like for instance money laundering. Kane Uhuru oketo ni mondo as part of curbing illicit flow of money. Ibo yudo ni ngenji politicians be mano dhao, not even the businessmen. Politicians mano dhao. Ne cap moro moketi ni mondo igol 1 billion every day nyaka show kuma wuoke. Politicians mano dhao, jo business nok dhao. Ang'ome because gine magineno ka oket those stringent measures to dino fuoge manyocha gi tiyogo e mondo gibedgo gi corruption cases. Number 2, ODPP bokti in isolation. Otiyogi other departments. And therefore, okonogo benwa bedogi accusing finger to only one institution like ODPP. For instance, ODPP duabiro like a county like Bungoma, kumane onga mati nitiere. Nitiere jo office mar county ma Bungoma, manyaka be chiu information madhi kwenye kesni. To kantiere loopholes e gigo mobedo presented, ODPP has no otherwise but mondo kuwa ni kesno mondo gol kech bro di kodo wigi nikech koro onge gimo dhi kelo. So fundamentally gimatimre Kenya ka jogo mat deal with corruption gise fuenyo dongo pend chikegi, especially economic laws, money laundering laws, gik moko matiro tenda pend chike magtelo kagi tiyogo maber to ginge ni cases gite kwan nani nyaka ne chak devolution sani wan gig ni 13 years or so. Ere governor mose maki motue mamwando ne okaw
ng'enjo mimayo gigi gin mana small fish matino tino, but billions madongo mokan mokwal ok nyal yudo light in the day because ging'eyo thuoke mas nitiere magitiyogo makata mag PR mag no mak gi ng'ato gi family ne gang'o to kobro yala mozo ibopo mani ODPP wacho ni oonge sufficient evidence mondo prosecute the case. That does not mean ni ODPP is corrupt. No, loopholes nitiere mag gather. On the flip side, ODPP be nyalo bedo yes gi influence gi interference from other institutions mono gi discharge their duties appropriately, but mano mostly an kaka seng'iyo this thing for a long time. Thuoke mantiere pen chike mane Kenya ka miyo mibadhi nya kunde moko, because at the end of the day ni tiyo gi the word impunity ging'iyo what to do because chike mantiere are not sufficient mondo gi prosecute cases ma corruption mondo chope level madwarore, kaka dayo moro kata kijana moro mokwalo gweno e kor ndara timake piyo piyo sendo ka police to case no se bedo discharge to then ndo kodiaga. That is not the same cases laws mitiyogo e watch mar corruption cases.